Marceline, nitiere chenro mabe Odinga oseketo mag ni yiero kata welo nominations odhi otime yo makare gin okenge mage mondo mi kik ywak bedi ni rawere othir rawere okomi thuolo makare. Ingeni party wani tinde en party makoro long'o zaidi. Kaka ne otimre ma wayudo chair ma mama iluongo ni Gladys Wanga. En miyo to en bende gima mora ni nochako gini kotin kobiro omiyo oseng'eyo kaka mine chandore, yowuoyi bende kaka chandore, koro disability league bende chandore. Koro okenge ma oseketi en ni giwacho ni yiero idhi tim maler, to wang'ni onge ni de wang'i, wadhi e line wariedi jodalawa, kiyudo timiyi amiya to chama baki. Koro mano waneno ka en gima dhi bedo maber, nikech miyo ni bende en miyo mose chandore e party ka, omaya omiya otim ang'o, osebedo ka nitie kik wawuondre. Lakini koro kaka wanene kikele gi kendo kaka waneno kigoye miyo waneno ni wang'ni to dhi bedo maber, kendo owacho maler kaachiel gi party leader pile siem mana gimitimri nade itiyo, mondo itimri nade iyudi. Lakini Nairobi waka to adiera mantie ni karwa kaka wajo ODM ma waseyudo gi ODM to nyaka dong'a karwa. Koro mano zoning Nyaka dong'a karwa. To ji mang'eny ok elewa wach zoning. Giparo ni jo ODM oluor. Ok waluor, nikech ndalo be mano wayudo be ok waluor. To gimwa wacho en mana ni zoning no nyaka tima motegno kendo maber ndi. Nyaka time nang'o? Nyaka time, waparo ni kama. We achiw gi kara Dakika achiel. Kama ahero haraka. Kanyo karwa osebedo karwa manyaka nene. To timo zoning ok ni koro ni wariembo ji nang'o. Jogo biya. Lakini ging'e niya, kanyo en ja ODM mabro kawo. To kare gibiya koro nyiso ni zoning nyalo bedo ni onge. Zoning nyaka bedi. Yani sama wadhi donge party mar ODM dhi e negotiations gi party mamoko ma winjore kodwa, donge kamano e kaka iwache te kaka mane pachwa. Gimokuongo mama nyakwa wachi gi party mabiro no zoning, mano to namba 1. Mano to nyakwa wachi kaka party leader wa nosewache. To wan kaka jo ODM, wan jo Catholic, ming'eyo pile ni kowachi ni left to left. Donge baba nosewacho jodalawa zoning nyaka beda jodalawa.